Victor bende kanyalo yudo pachi kotudore kod wechego mag teko e pachoka makoro en achiel kuom sectors ma oyudo pok mano maduong' ahinya e budget. In korka koriere kaka seche moko biro bedo ka okonyo jogo maloso mwandu kaachiel kod jogo matiyo kod mwandu ma iloso e pachoka. To bende neno kaka wanyalo bedo kod teko e yo makare bende nyalo konyo e lombo joket mwandu mawuok oko mar mondo mi obi e pachoka kalon ni koro wantiere kod teko ma seche moko jogo kembe biro bedo ka yudo e yo makare kendo cost mar production biro bedo ka dok piny e pachoka. Erokamano ahinya Joyce. An gi pacha paro ni en gima positive medo atua ma sirikal okawo mar medo pesa to the energy sector. To much of it wawinjo ka target rural electrification, which is okay. To gima ne gi pacha na paro ni medo pesa no dhi miyo stima bedo stable, nikech part of the problem nitie ni samoro stima fluctuate ga, olal to duogo, olal to duogo. Koro lal mar stima no, kaka jalony wadwa nowacho, lal mar stima no kelo ga shida mang'eny, nikech kolal to nyiso ni tiyo gi diesel to continue producing. Kiproduce kitiyo gi diesel, then your cost goes high. Koro aparo ni ka gi stabilize energy ma stima nyalo bedo reliable, to mano dhi bedo maber. Gima ok wawinjo ka giwacho en aspect mar duoko bech stima chien ne, nikech duoko beche chien no to might have positive impact on it. En mana ni samoro nyawach ni samoro kosekete moromo to stima moko ming'iewo from private, nitie jomoko ma supply Kenya Power gi stima, iluongo ni private suppliers ma charge rate mamalo. So kopo ni mano nyalo dok chien, to nyiso ni adieri the cost of production nyalo dok piny. Ka cost of production dok piny, to ultimately the beneficiary gin end users. To kata mar ariyo, bei no kodok piny to en adieri ni wanyalo attract gimiluongo ni FDIs, foreign direct investments. Investors nyalo ae pinje maoko kucho mabi ma invest Kenya ka, but nyako tudre gi gik mane neno wacho ni taxes ka mani malo, owinjo ng'e kaka ginyalo duoge piny. Kata categorization ma ji nosewuoyo ahinya mageno ni FCPA wadwa John Mbadi nowinjo, nikech incho wacho ni budget pod inche onge. Ageno ni gik ma to mane position mar institute mar Rispark ne gik mane ni zero rate motere exempt ka odwoke zero rate. To bano bende nikech aneno ka nitiere listi moro kae mano mar moko kuom mwandu ma ne gin VAT zero, ma ogole VAT zero rated to exempt. Wantiere kanyo kod input of pharmaceutical products, wantiere kod transportation of sugar cane from farm, wantiere kod locally assembled mobile phone supply, supply of electrical bicycles, kaachiel kod animal feed raw materials. Wang'eni magi gin gigo ma jopiny tiyo godo pile ka pile. Ere kaka obo bedo ka o affect bende piny matiyo kod gik makamagi kakoro gol gi zero rated okel gi exempt? Mana wacho ni ponono no wegi kaka gintie kanyo, kogol gi zero moter gi exempt, adieri makende ni bech gigo nwasetimo analysis dhi medore gi at least 5%. Bei garama ne mwana inji mogik cha dhi malo, nikech jogi ok dhi yiene gi golo cost maging'iyo goro materials ki. To definitely nikech gin gik mochuno, kore wacho ni gibedo shifted directly to the consumers, nikech consumers onge option. Kamano gin negative impact on the economy, and they will injure mwananchi ma kawaida kaka an gin moloyo kaka wawinje sana. Kamano. CPA Vance, ang'eni weche gi mag zero rated kaachiel kod exempt in bende digo mar mondo mi mede pachi kanyo. Kata kamano kwang'iyo mano summary